Ing'eyo George Bati, mokwongo agone Dr. Mark Matunga erokamano nikech ogolo wisdom. Bo ok adwa medo gik mowacho nikech ong'e history mar ng'anyo ma Kenya ka. To ing'e ni Brian Weke en lawyer. Koro ka ineno ka lawyer oduogo reduce debate e personality, mano nyiso ni anyalo question course motimono. Samoro en lawyer mar nyithindo. Lakini gima ang'eyo ni saba saba en gima important, en gima notimore. An awacho niya, ni strategy, tactics manotigo ndalo cha 1990 opogore. Gima nimanyo cha ndalo cha nopogore gi gima imanyo ndalo cha. Nitie gima iluongo ni dictatorship ndalo cha, nitie gima iluongo ni one party mani en KANU kende. To sani kane giwacho ni gibiro gi economic revolution, ok ni koro ni en saba saba ni gi expect ni gima notimore gi Matiba gini ema dhi timore kawuono. Namba ariyo, gima Weke nyaka ng'e ni Weke gi nosebuogo ji ndi, gisebuogo ji ndi. Ncha giwacho ni wan ka jo chaka chak ni jogo wadhi golo e State House, gitero ji e ndara, jogo nokochopo e State House. Jogo wacho ni gin gi agenda ma Ruto wacho ni ji wuoyo. Agenda namba achiel giwacho ni cost of living ma gidhi tero mbele. Namba ariyo giwacho ni sava. Namba adek giwacho ni gik ma giwachogo sani gise abandon wachno. Giwacho ni koro wan bipartisan talk no wadiro kucho. Gin ka gidu koro giduogo e agenda giwe ma finance bill no kadho modhi. Koro an ing'e nasepenjora niya, wan gin jopiny ema gitugo go koso gin gigo siasa? Nikech ing'eyo ka isewacho ni timo gimoro titime, ok ni kawuono koro wuok ni saba saba no dwa dwa di mago buogo ji, mago gik maonge. Mano manyiso gi niya ni strategy gi tactics gigo sani ji osesomogi. Ing'e ni kisemielo ahinya e stage, Yes, watieki. kimielo style ni, timielo style ni, timielo zigzag, ji oseng'e ni mano e style ndi mimielo go. Ji osesomi. Koro ing'e ni kata ichenjo mana tactics ni chako diro tiendi, ji ong'e ni aa mae e route modhi. Koro gima timo Weke gi Itemo wacho ni sirikal osesomo weche mag Azimio. Donge gima en ana same tactic? Koro anyiso be gichenjo tactic. Sani koro gin gidwa bedo busy, giwacho ni saba saba koni bipartisan to giweyo joka. Koro ng'e ni sama we bipartisan nyiso ni government jo moncho waketo ni yiero IEBC panel ka dhi tiyo tijegi. Koro ng'e ni gin kawuono wigi wil ka kiny. Koro an anyiso Weke niya ni joluo nogo ngero ni opuk pek ne otenga, otenga ok nyal ting'o opuk. Aya. Koro gin giwere go. Dakika achiel. Kata gin Watiek. mana otenga ni gi fly Bati. to wan wuotho mos. Sawa. To wadwa konyo jo Kenya, mano e gima nitie. Aya, watieko, watieko. Ing'e ni gima neno go.